Sigana moro machiko kaendi ni doho mar apil giko ne owito oko chik mar omenda ma higa mar 2023 kaluwore ni ne ok oluw chik e chenro mar lose. E ng'eto mare, doho nolero ni chenro mar loso chik mar omenda mar higa mar 2023 noketho chike matayo kaka iloso budget kod yore mag chuogo paro mag chik omenda. Kaka Simprose Okinda leronwa, ma koro nyiso ni osuru duto mane ochuogi e chikno koro ichungo kendo nyalo keto sirkand Kenya Kwanza kama tek. Juma achiel tok od bura mamalo rucho fuoni duto mag paro mar chik omenda ma higani, sirkal mar Kenya Kwanza ochako yudo ng'ikruok e chenro mage mag bero chumi ma pacho ka, tok doho mar apil ng'ado ni chik omenda ma higa mar 2023 noloso ataro mar chik. En chik manomedo osuru buora na jo Kenya kendo wite oko koro nyiso ni osuru kaka manomedo ewi mauta kowuok 8% nyaka 16% koro bende owit oko. E chikno bende, omenda ming'ado ewi osach jopiny mong'ere kaka PAYE nomedi ka jo Kenya mayudo sara ma ohewo $500,000 dwe ka dwe sani chulo PAYE mar 32.5 ka jogo ma osachgi $100,800 dwe ka dwe chulo osuru mar 35%. Johala bende koro yudo fuong'ruok kaluwore ni chikni nochuno johala duto mondo ndik ohandgi ayanga kod duol mar KRA e chenro mar e-TIMS ne chenro mar osuru. E ng'eto margi, jong'ad bura Justice Minoti, Murgor kachiel kod Mativo ong'ado ni chenro mar loso chik omenda mar higa 2023 ne ok oluwo chike mathoth matayo loso bajet e pacho ka moting'o kawo pach oganda. Doho lero ni thoth fuonni mag chikno nomedi tok kawo pach jopiny kendo jopiny ne ok ochako luongi mondo kaw pachgi ewi fuonni manyien go. Doho bende oyiere ni winjruok nonego bedie kind od bura mamalo kod mar Senate mondo eka opuodh chikno, gino mane ok otimore. Burano manochwal gi ji kod kweth maduto romo 56 kamoting'o Seneta Okiya Omtata, Michael Kojo, Seneta Eddie Oketch, Victor Okuna kod ji mamoko. Doho kata kamano tamore ni onge omenda moro amora ma ibiro duok ne jopiny kaluwore ni chikno ne tiyo nyaka odiechieng' ma kawuono ma ong'adi ni nolose ataro mar chik. Ng'eto ni koro keto piny Kenya kama ok ong'ere kaluwore ni chike ma pacho ka ok ler malong'o gima onego timre tok jatend piny golo chik mondo ruch paro mar chik omenda ma higani, gima nomiyo sirkal odok tiyo kod chik omenda ma higa 2023. Bedo ni koro ma bende owit oko nyiso ni Kenya koro nitiere kama diny. Simprose Okinda, Ramogi TV.